Weche manyien. Bende paro mopogore opogore pod medo nyiedhore kaluwore gi okang' ma piny owacho sani dhi godo nyime mar mako jotelo ma bende itudo gi weche mag mibadhi kaachiel kod puso weche ma kide kelo sigu e kind oganda jo Kenya. Moko kuom jodak ma Mombasa siro okang' ma kamano kama moko to seyo mekogo ma giwacho ni gin mana ywaruok mag weche siasa. George Aoko miyowa ler mathoth kawuok e kaunti ma Mombasa. Apani wan gi dok chien mang'eny nikech gigi ne waneno mana enzi mag Moi kane jotelo ni mako, jotelo ni nego, jotelo ni lal godo. Sana sana gi katiba ma wan godo oyiene ng'ato ang'ata wacho pache. Mano Peter Otieno Ouno ma en achiel kuom jodak ma Nyali kaseyo piny owacho ei wach meko mag jotelo kochich ni meko ma kamano otenore mana gi sigu mag weche mag siasa. Jok ma imakogi gin mana jok ma wacho pachgi. Ok giyanyo ng'ato, ok gigo ng'ato, ok ginego ng'ato. Ng'ama janek gi ng'ama timo maundu, ng'ama maji gik moko, mano e ng'ama rach monego bed ni imako irwako iye. To ok nyal mak jomoko ni ne giwuoyo. Ouno ma bende otelo ne rowere e od bura ma Nyali koni oganda jo Kenya duto ni kod ratiro mar golo pachgi ewi telo madhi nyime kendo ok onego kawnegi kum kuom loso. Ne rais marwa wakwayi, weri gi wach mar kamata kamata, we josiasa weteu owach pachgi, in iwuon ema niwacho ni iyie criticism, iyie mondo ji o-criticize, in be ni criticize jomoko kapok nibedo president. We ji mondo criticize, sama ikweri makosa, eka ing'eyo kama idhiye maber gi kama idhiye marach, to eka i learn a lot. Kata kamano, Wycliffe Athiany ma en jadak ma Changamwe to ne ogwenyore e paro gi jogo makwedo piny owacho kuom kawo okang' ma kamano. Jopiny be nyaka mi sirikal luor, nikech sirikal emoritowa. Jotelo masani be dhoge pusore, giwacho weche mathuwo ji. Koro kija siasa onego bed ni igo siasa e yo moro maler. Ok igo siasa mondo ithuw oganda chak ogandani. Kaka naneno the former deputy president ka wuoyo e TV, nitie weche manowacho maricho ma ok onego bed ni owacho. Nikech wan ok waikore ne dhawo, ji dwaro peace. Nikech kama jo Kenya nitie kech chamo ji. To kichako ikelo dhawo mondo kech ochak chamo jomodong', mani nego piny itieko. Okoni jogo mimako onego hore mos kendo luw chik mowinjore kotenore kod ketho ma itudogi godo. Kopo ni gitimo makosa, giwe duogo ir jopiny ka gisetimo makosa. Gidhi adhiya kacha ka gin joma rito chik, gidonjo e polis kosemake, to donjo e polis, ochak dwaro haki ne ni odwaro ang'owa, odwaro bail, kata odwaro gimoro mondo odhi e court. Koloyo to duogo piny kaka thuon ni oloyo. To kok oloyo to tueye atueya nikech gima nowachono ne rach. Koro omiyo josiasa duto te, ka ok inyal go siasa e yo moro maler, wek thuo jopiny. Jopiny odenyo, ok dwar ang'o, ok dwar athuwa sani. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Wadhi.